En mor makende nyakwa Ramogi sama kendo waromo chieng' Jumamos makawuono e chenro mar paw tuke. Maeri en chenro makelo ni weche mopogore opogore e pewe mopogore opogore mag tuke. Wathoro bedo gi hoki, adhula, gimoro amora minyalo dwaro e weche mag tuke. Kata kinde mabiro wabiro kelo nu nyaka piem mag guogi. Bisewinjo piem mar guogi to mane Ramogi TV ka e chenro mar paw tuke. Kawuono nyakwa Ramogi wan gi weche mang'eny ahinya mwaikonu. Unyalo paro ni wan gi tim mar Kabaddi. Kabaddi en tim mano mabende nyocha notugo maber mokalo e laro simbo mar piny mangima. Juma mokalo nolo tim mar Kenya e finals gi Bangladesh. Par ni ne gigocho Bangladesh. To maeri en thuolo mar ariyo ma Bangladesh ologi e finals. Nikech motelo higa mokalo Bangladesh kendo ema nologi e finals. Mano nyiso ni Kenya osego okang' e tugo mar Kabaddi kendo wabro tudore gi James Oponde studio mar ariyo bathe kacha bang'e noero mondo wang'i ane weche mag Kabaddi. To bende ng'eyo ni draw mar tuke mag laro okombe mar piny mangima otimore nyoro. Nitie kaka timbe mag Afrika oyudo rwedhi. Gibro bedo nade? Thoth timbe mag Afrika ma bende noko yudo thuolo mar dhi e World Cup gin mago machalo kaka Nigeria gi Algeria. Inyalo paro ni Nigeria nogol gi tim mar Black Stars ma Ghana. En wach malich ahinya nikech Nigeria en achiel kuom timbe ma bende kinde ka kinde osebedo kadhi e tuke mag laro kombe mar piny mangima. Wang' ni ogolgi oko gi tim mar Black Stars ma Ghana nikech ne gidhi amodhi nyadiriyo. To koro king'iyo opicha choma tielo 12 Sadio Mane nokonyo tim mar Senegal magidhi timo mos nogol gi tim mar Misri nogolo Senegal kaeto tim mar Black Stars ma Ghana nogolo tim mar Nigeria. Kuom mano ero timbe mag Afrika makoro mag yoro tenge wegi masani koro sedhi e tuke mag laro kombe mar piny mangima. Wan gi Cameroon, wan gi Black Stars mar Ghana, wan gi tim machalo kaka nitie tim kaka Morocco, nitie tim kaka gin timbe mathoth ahinya mwabro nyisi kendo wabro nyisi kako oketgi e pool mopogore opogore. Gimanye wasetemo neno kae ni timbe moko mag Afrika oketgi timbe matek ahinya. Oketgi timbe matek ahinya. Nitie tim moro ok adwa na pimni duto sani nikech wabiro go bang'e. Nitiere tim mar Afrika moketgi weg pacho Qatar. To dhi okete gi tim machalo Uturuki. Omiyo bang'e no wabro nyisi kaka gigo eko chan duto. Mak mana ni gie sani to watemo ni mondo mi wami duto tema waikoni kawuono e tuke kata e paw tuke e Ramogi TV. Par ni mai kama inyalo yudo gimoro amora midwaro gi nonro matut. Bende wan gi lig maduong' ma pacho ka ma koro sani oseduogo. Lig maduong' ma Premier ma piny Ingereza ma bende nokawo yweyo sani koro oseduogo kendo time mathoth biro gocho kawuono. Nitiere time madhi gocho kawuono ming'eyo ma tek. Liverpool nie pap, Southampton nie pap, gik machalo kamago. Kao kamano to adwa ni mondo atudi e studio mar ariyo. Adwa na atudi e studio mar ariyo achiel kachiel gi James Opondo japicha kama entiere gi team mar Kabaddi. Adwaro ni James Opondo kapodi winja akia ni seikori gi team mar Kabaddi. James Opondo. Erokamano Milton, wantiere e studio nucha niso ni ing'eni Ramogi TV wan e Roll Media Services to studios ng'eny. Koro kaka ichake malo kono no wantiere studio H akene kama e H akene en ji. Nyakora mga jongo biro ni achiel kachiel kaka ne wasingo no ni wabro biro kwakelo nu tuke ma ji ok ong'eyo. Kabaddi en tugo achiel ma dhano mang'eny ok ong'eyo kata na counties wa makaluo. To wanyisi ni wan kod jotugo ma owuok e piny en piny manager Bangladesh. Kama nyocha gidhi tuke ma ne giting'o nying Kenya malo kendo giwuok kod medila mar silver. Nyakora mga jong'wa wakini bed kodwa kaka wachako ni kidwa oro no otini machuo kibro oro no en 236 kata kidwa wuoyo kodwa e Twitter @James Opondo Senior. Oro no otini wang'ien tugo ni bende inyalo tuge to kinyalo tuge to bende onego beni kete e skund primary kata na secondary kaka tuke mag primary to kod secondary chiegni duogo. Magi e tuke mamoko ma onego beni ikelo e pacho kae mondo mi ji obed kodgi ka ong'eyo ni tuke gi gin tiere. Ok en mana dhula kende, ok en mana ng'wech kende nyakora mga jwang'. Tugo mar Kabaddi kaka nawacho ni nitie tuko kaka ma catchball, Kabaddi, softball. Gin tuke ma kata ka in iwuon inyalo tugo to nyalo mi ngima maber mabiro. Nyakora mga jwang' wakini machiegni chenro mar paw tuke kwachake saa 5 nyaka saa 7 to kwachake sani wadwa ng'iyo tukego mag Kabaddi.
Team Kenya no odhi tuke mag kabadi e piny mar Bangladesh kendo giduogo kod midila mar silver. Arwakini ma chiegni kendo adona wuoye kod jotugo. Magi jotugo mane toka kaigi. Captain, wada chako gi captain. Baba ingeni dholuo ni to wacho ni wadwa gadha donge. Dwani nyisa ni to nyingi ng'ati jakanye to tugo mar kabadi ni baba ni ng'e kanye. Ani luonga no Odhiambo Ogak Zuma aja Ugenya dak ginene kai Western ka to tugo mar kabadi nang'eyo nachako tugo 2015 Kasarani kachaka na romo go ng'ama nochake Madam Laventa wachona ni tie game moro mobiro manyien kae birange nikech an natugo ball nago adhula koro nyisa ni birange game manyien ni en game ma inyalo tugo kalure gi body min go no kalure gi in just sport koro nadhi bwa chako training to chakre kaka wasechako training to wasebedo kwa dhi mbele maber, wasebedo kwa represent Kenya maber kendo record marwa ineno kaka ler. Okapar kantie sport ma record ne ler moingo mar kabadi kod jong'wech. Iwinjo nade ka igoyo national anthem mar Kenya makori chung kachacha kaka jatugo tidwa tugo ne team mar Kenya tugo mar kabadi ka director marwa onego tang'nwa picha kaka ne uwinjo ere kaka iwinjo kaka in jatugo ere kaka iwinjo kitugo national anthem mar Kenya. Ingen mano jatugo mora matugo game mora en gani kigo level ma piny kata kigo level mane at the end of the day en gamana ni ma imanyo ga chieng mibo genene flag I represent country ni doesn't matter okochon game mane kata game mane tekni inwoko kacha to flag maru iketo malo kanyo en ga gima mako chunya nya nekech ichal military man woko kacha mo represent country ichal policeman kacha ichal japuonj ichal koro en ga gima imagine 50 million people are looking up to you koro en ga gima so emotional kod so encouraging mondo keep on working. Okay. Nyakwara Magajuang en tugo ma bende iwacho ni nigi poko bedo mathote e pacho kae donge to gin tuke monego beni wang'iyo ni to ere kaka inyalo tergi e skunde mag Kaluo kata na Nyanza nikech aneno ka tugo ne ochalo mana mar rugby koso gin gi similarity gi tugo mar rugby but sani ituge skunde en mana poko bedo ginene gi serikal like formalize serikal but sani like kane corona poko chako ne nitie program ma introduction ma skunde to ne program no ne continue ne go on but aparon poko wadhi into deep details kaka wabokete countrywide kata worldwide ineno nikech wasechake go skunde ma Nairobi kae Kisumu Mombasa pokwa dhi down to mondo kila ng'ato obed access ne game nikech ingen koro kosekete school kila ng'ato onego bed na access game. Tugo ni oken mana mar joluo kende nikech ingeni kata na studio wakae wan gi dhano mopogore kendo jok moa kuonde ma en mana Nyanza kende nikech ingeni en sport en gimoro makelo ji kanyakla kaka sani bende neno ka World Cup biro ni en gino makelo ji kanyakla koro bende e batha kae baba utatuambia jina lako unatoka wapi na game ya kabadi ulianza lini? Majina naitwa James na Mabaka Mweti and nyumbani ni Busia. But currently naishi hapa Nairobi. Hustle kidogo. Mchezo wa kabadi nilianza 2018. Yes, tulipatana na Madam President Laventa Oguta. Nilikuwa naenda class. Nimeva official lakini I identify the sportsman in me. Unaona? Kaniambia kuna game nataka kuintroduce. Yes. So venye mimi naonekana hivi unajua mimi niko na tumbo kidogo mwili kidogo nini sina ile nini sijakula vizuri kukula yeye nakulanga lakini ile sina mwili so mimi siwezi cheza kabadi. Unaweza cheza kabadi. Kabadi si about size, si about maybe height ama yeah. Kabadi ni about brain, speed na vile una work. Unaweza kuwa na kitambi lakini una work more than ule mtu ana kitambi. Unaona? Yes. Mkienda venye mlikuwa ile tournament Bangladesh, how was it?
It was a really good tournament. Ilikuwa very competitive. The last time tulienda huko tulipata silver. Ilikuwa ngumu, lakini at this time ilikuwa ngumu zaidi. Yeah, more countries will come in, alafu zenye ziko more experienced. So tuliface a lot of competition, lakini bado tukaimaji tuna silver. Na hiyo goal iliponyoka tu kidogo hivi juu ya mistakes ndogo ndogo. Ukiongea about mistakes ndogo ndogo, kama cameraman wangu Juma anaweza tusonge nyuma kidogo tu. Nyakuna Ramogi, kocha mara team mar Kabaddi iwacho ni tournament mane gidhie no ne okodhi makare nikech giwacho ni referee ne odhine gi marach. Ntiere gik moko monego benitimo kaka nonego benitimo to gifeel ni gino ok nodhi eyo makare nikech ginano ne gin jogo ma e piny mar Kenya. To koro being that ni Bangladesh ma ni host, koro giwacho ni koro Bangladesh ko kao kikombe to ok nodhi makare. Koro kama kaka ne kocha owuoyo. We really worked according to our strategies and they really were working for us, but the referee kept on getting on our players' mind all the time. They were giving points that are not points. We have to take it because we were playing the host and the fan base and everything. So this got to my players' mind and we could not fight it anymore. Like the last raid, we were to, even if they're saying my player stepped outside, Victor stepped outside, we were to draw. Then they were to give extra time. But the center referee did not say, but the line referee said that it was a self-out, that we were to be given 2-1. So we were going to draw, but they have given it to Bangladesh. We have to take what it is. Juang, kamane kaka coach no wacho to adona penje jatugo ni to giparo nang'o nikech en tugo mano gik ka Kenya no loma na gi points ariyo babado wuoyo kuomi ineno kaka no tugo kocha wacho ni referee no kotimo tugo makare ok notayo tugo makare in kaka jatugo iwinjo nang'o ambe kanyamedo iluonga ni Kigantilen aja suba to kaka naneno game no gore maber but matin kanyo no feel ni nyalo bedo ni referee no kao side margi to no mawa points moko ne lit noa lakini be nyaka wange be ntiere home support mane gingo mano be is part of sports. Koro no manya say no miyo mwakao but we hope ni next time wabro dhi kendo wabro timo maber. To kanya say otelo nwa koro waduogi gold no koro. Jotugo ng'eny babadwa ni walose kodi nyiswa ni tija kanye gino wacho nwa badhe donge wabadhe donge nyiswa ni tija kanye to tugo mar Kabaddi ni chake nade to tournament mano dhi e Bangladesh yudo bedo e thuolo mar ariyo nyadiriyo molore ineno ni team Kenya no timo maber koso ng'ikruok moro no bede kamoro an iluonga ni Julius Nyaduo Pio aja suba to tugo mar Kabaddi ni nang'ega 2016 mano bang' tieko mbalariany nadhi ga mane gym to ayudo wuoyi moro kanyo ne goga game ni koro an nanene gata acho ni boy ni to goga game mane koro nawe no go rugby te makone ni okitera kumigo e rugby ni kata ka en KCB to wadhi wanini mondo wanini kaso ngaboy no nokona ni ogoga Kabaddi kanye manange game mar Kabaddi 2016 dwe mar 4
Koro bang'e kanyo nwa train for like gimoro 6 months. Bang'e kanyo to mano was our first international tournament manwa dhi India. En wan gi World Cup manoting'o pinje karibu 14. To nwatimo maber manyo to nwadhi kaka underdogs, lakini mano emane koro Kabaddi ochako mako go piny Kenya kae kabisa. Koro tugo manyocha wadhie mar Bangladesh ne en competition mane at least last year be ne wadhiega. Koro last year ne pool ne tek, lakini nok tek ahinya ka wang'ni. Koro wang'ni to nyocha wadhi last year ne wan be silver medalist nikech ne wagocho gi host team the same way mane wagocho go this time. Koro this time ni gima notimore ni ing'eni Kenya kaka ne gocho, timbe mano gocho gonwa goga gi points mang'eny sana. The first like 3 games mano goyo, koro mano donje semis koko wachako neno ka mpira koro iye ridore kabisa. Tugo iye ochako ridore. Koro final kanyo gima notimore ni referees ing'eni ng'eny gi ne jo host team. Koro yudo ka technical board kanyo piny oridore makata idhi mana kao point to kopo ni onge review yudo ka imau points gi. To gin ka giyudo point kata ng'ato ofake mana point matin to yudo ka imiyogi. Koro kanye gima no otimore nwa, to gima nyaka wabed kaka spirit mar jotugo en mani koro nyaka accept defeat. Kopo ni in jatugo nyaka accept ni nitie ng'ama nyaka lo to gi ng'ama nyaka lochi. Koro gima notimore nwa kaka team strategy mano nego bed ni wabedogo kidogo first half kanyo nokotimore kaka nodwaro, lakini koro karidore gimoro second half kanyo koka wachako accumulate points. To koro ing'eno kanyo pressure mantie, home support beni kanyo ineno ka Raider wadonjo iye to ngoma gore kanyo ma nduru gore ma kata in kopo ni jatugo kopo ni kete wi tipo mana ka jogo ondhi kabisa. Koro nen pressure maduong', lakini kaka notimore to koro accept mana defeat no. But I hope next time koro kwa doke to piny bo bedo maber kodwa nikech Kabaddi to osetugo maber ma kopo ni wadhi kata pinje maoko to koko duogo gi bronze to silver, to kopo ni ok en silver to en bronze. Koro Kabaddi osetugo maber kendo I hope ni in the upcoming tournaments mabiro wadhi timo maber kaka Kabaddi. Koro en mana support o introduction mar Kabaddi e pinje maoko e counties be wagombo ni omed timore. Ministry of Support of Sports be otimno maber kaka jotugo nikech ng'eni kiting'o flag mar Kenya ni dhi go oko en gima duong' sana kendo ero ni winjo ka yani in gi kabisa. Koro wagombo mana sirikal to gi Ministry of Sports no med miwa support kaka gimiyono mondo at least tugo ni omed dhi mbele omed konyo jopiny. Pero kamano jotugo wacho ni jotugo thoth baba nataka tu silver vitu ziko mingi. Nataka tuambie jina lako na utuambie hii Kabaddi unaona kama inaweza anza ukiwa na miaka ngapi? Juni it's a new game and unajua other sports wana introduce their games to younger people. Kabaddi unaona ni age gani to the lowest mtu anaweza cheza hii game? Anu mokwongo iluonga ni kare omereketa eketa acha mo kisungu gi Kiswahili kato kare jaluo bwana itimri nade bana wacha ne gine gidoluo bwana ngoma timu aja kanye. Ani mokwongo iluonga ni Daniel Omondi aja Kindu Bay molalo Ugis ta dak Nairobi ka. Koro Kabaddi ni ambe na winjo wachne 2016 ka tiko class mar 12. Koro kanye mana rado gi coach ta winje, but kaluwore gi kaka penjo mi penja Kabaddi tugo nyaka gi nyithindo. Ma as per now Kabaddi also bedo introduced to school kenene a syllabus mar CBC. Makata sani wan gi programs mar introduce wa train wa the schools wa puonjo nyithindo go kaka ituge nikech ng'eni bok disome asoma mok yudo kaka inyalo tuge. Koro wan nikech wan mwang'e wane mwa keep the time wa mondo wadhi wa train gi skunde ma wan go machiegni. Tournament one of the in and on going forward matokeo nyalo bedo mopogore nikech use yudo silver ni nyadiriyo uketo ikruok bende ni tuke mag World Cup. Ineno ni ikruok mane munyalo timo mopogore?
Okay, kaluwore gi tournament man ne watuge Bangladesh to finals emano lower to ne watugo gi host. To kaluwore gi kaka ji wache kamoro amora ne watugo maber ma wane mano nego walo. Koro waonge luoro nikech wan wang'eni watugo maber. But apart from that, pod wadhi medo training ma wang'eni kwarado kodgi e piny machielo. Jo Bangladesh kwarado kod e piny machielo. Nyaka wagogi. Mano is a sure bet. Koro waonge luoro makata kwadhi e World Cup. Kata kwadhi e World Cup to ok waluor ni ginyalo lowa. Ang'eni wabotimo maber zaidi kaluwore gi kaka watugo sani. Baba kende ngeni jokindo bwana dwani mondo koro water game ni kindo. Baba wewe si mjaluo. Naona sitaki kukua embarrassed venye nimekuwa embarrassed. Unajua kijaluo inakuanga tamu sana. Ukiongea tu hivi inakuanga tamu. So niambie hii game going forward venye mnataka kuweka preparations za kwenda World Cup. Mnaona timu Kenya watafanya vizuri? Okay, naitwa Simon Karanja. Natoka Karanja. Kumbe hii game pia ni handshake. Naitwa Karanja. Yeah, pia mimi nilijoin 2019. Nilikuwa NYS. Then team Kenya ikakam ika display the game and I was interested. Since sikuwa na indulge in anything then, nika fall in love with the game na since then nimekuwa nikicheza na yeah. So kitu naweza sema ni ati Kenya so far uko nje imejitengenezea jina. Kwa the countries that play this game, Kenya is a big country. Ukimention wanajua they have a good team and they mean nothing but business. Shida yenye tuko nayo ni local support. Sana as we try to make the game grow around, unapata kitukaa watu wanafaa kusupport game kama ministry hawa come through venye inafaa. Unacheki, so hiyo ni challenge juu pia sport ni expensive. Na ukiweza pata support ya government una make an extra mile outside there. For sure World Cup sahi Kenya imekuwa si team ndogo tena, ni team kubwa. So inafaa kukuwa na ample training yenye juu as you can see sote ni vijana hapa. Sahi ndio tunatafuta riziki kwa life. Nacheki. Na kila mtu anajua sahi it's a hard time kwa country yetu, employment nini. Kila mtu anasema key thing ni ku empower the youths but hawa empower in reality. So inamaanisha unachukua your time na your sacrifice to make an extra effort ndio at least ukuwe na uko pahali kwa life, unaona. So angekuwa anaangalia youths kama hao wenye wamejitoa juu huko nje kuna vitu mingi kama crime. Mtu amejitoa anaamka mapema na asubuhi anaenda zoezi, haendi sherehe kwa sababu ni demanding, unacheki. Lakini pia pale unaona at the end hana motivation, unacheki. So tungeomba kitu kama Ministry of Sport ishike hao vijana mkono. Sisi hao vijana ndio hata sisi tukiwa tunatry kupush tuko na hiyo motivation. Hatutaki tu hatufanyi tu juu hatuna option. Tunafanya juu unaipenda na unakuwa motivated. Juu Kabaddi imeshajenga jina ya Kenya, imejenga jina huko nje, Asia inajulikana. Na hii sport inaeka Kenya kwa map, as in hata tukiangalia merit wise, sidhani kuna team imeachieve in the last short span of time Kenya hii team imeachieve. So tungesema it's time imefika hata hii team ikule kwa table ya hizo team kubwa, kwa sababu ni sport tunasikia next year tuko World Cup na utaona tu bado tutaleta results kwa sababu vijana wanajituma huko. Vijana wanajituma. Uwezi compare hii game na Harambee Stars. Harambee Stars hata hawako World Cup na World Cup draw ilifanywa jana. So itakuwa ngumu sana. Nyakora Ramogi tuko mameta hinya to dwaro ni chiemo. Ibedo kod chiemo maber kabisa. Wadwa dhi ywe matin kwa duogo Nyakora Ramogi to bro duogo kod jotugo pod thoth. Wadwa no ng'iye to tugo mar Kabaddi ni en technology onego be ni kete yie nikech king'io tugo mane gitugo kane gin e piny mar Bangladesh nitiere gimoro mano kodhi makare. Tuke mamoko kaka tennis nitiere lony manyasani mitiyo godo. Koro lony manyasani gi onego be ni kete e tugo gi mondo koro timbe gi kata king'io mago mag adhula nitiere VAR, nitiere gino onego be ni timo. Nyakora Ramogi wadhi e yweyo watero ne Milton ka intiere studio akendi ni si mondo enyiswa ni to oganda luo wacho nang'o ote machuok mag yoro no area deka uchiel no.
Erokamano ahinya japicha e studio mar ariyo kono. Wamor ahinya kuom winjo mathoth e wi tugo mar kabadi nikech en tugo ma ji mathoth kata oganda luo pod ok ong'eyo. Kata kamano gima timore sani en ni wabro bedo gi weche mathoth ahinya motimore e weche mag laro kombe mar piny mangima. Wadwa kawo yweyo matin nono kaeto kwasekawo yweyo tabro nyisi gima bro timore. Gie kinde ni an gi wendo ma bende wabro bedo godo kaeri wabro wacho matin e weche motudore gi weche mag laro kombe mar piny mangima. Wendo na adwa ni hul mana nyingi kaeto wadhi e yweyo kaeto wadhi duogo. Amoso niko Ramogi, nyinga Brenda Ongalo, anokil mar weche tuke. Erokamano ahinya. Wadhi e yweyo matin kaeto waduogo mondo wadhi nyime. World Cup draw osetim kendo wabro nyisi matimore. Wakawo yweyo matin kik idhi mabor.